Machiegni kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien. Ji buora oyudo hinyruok bang' kweth ariyo mag jonjore rakore e kaunti ma Kisumu ka apiko moyo abich bende otiaye mach. Rakruok nomuoche kinde mane kweth achiel mag jonjore temo donjo e kanisa mane gavana ma Siaya James Orengo kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ne oyuoro e nyasi mar alam. Jotelogo oseyo piny owacho kuom rem rakore gi timbe njore ma sani koro medore e pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler ewi wachni. Ni manore gi asere kod ludhe noriko wuotho ka gichomo kanisa mar ACK St. Stephens e boma ma Kisumu kama gavana ma Siaya James Orengo kanyakla gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna noyore nyasi mar lamo. To kane pok gichopo dwachgi mar donjo kendo monjo kar lamono, rawerego noromo gi kweth machielo mar rawere manoluoro hekaluno. Kanyo e marakruok nowuokie kendo kelo hinyruok mar ji ka apiko 8 bende ne otia mach. Jotelo ariyogo ne odong'e kanisano nyaka bang'e ka rakruokno ne oserumo. Ne giwuok kendo kwero monjno ka giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom mako mos kendo ling' thi e wi weche mag njore ma sani medore e thurka. You want to know Haiti? If you want to go to Haiti, Haiti is here. And the type of leaders who can organize goons to attack a church brazenly, those type of leaders don't deserve to be part of the leadership of a nation like Kenya. I'm used to this kind of war, and those in the state, because this is a war being waged by the state. This is the lowest I think we have sunk, that you can carry bows and arrows and pangas openly in public and go and attack people who are essentially just exercising the freedom of assembly and the freedom of worship. So I want to condemn both the incidents in Kisumu, the incidents in Nyahururu. I have spoken to Governor Kang'ata. He has told me that one of his, I think it's his driver who's been shot. We are praying that he gets well soon. Obilano tiogi iro malungo wang' eke okweth manera korego. Motelo ne mano, jadolo mar kanisa no Charles Onginjo oyalo ber mar kwe pachoka ka okwajo Kenya mondo tegre gi lweny makinde ka kinde. We must speak and we must love one another, isn't it? The notion that if somebody has a different political persuasion, then that person is your enemy, is what we want to discuss. Because we have one country, and it belongs to all of us. Jotelogo noyore kanisano ne nyasi mar choko omenda mar konyo riwruok mar joma chuo e kanisano kanyaka sani onge ng'ata ma osemaki kitudo gi tulono. Lydia Okeyo, Ramogi TV.